3.6 mabende nosom e pacho kae. Tiluonge ni Harvard man nango en kaluwore kod kaka nosomo mano e mbalariany ma Harvard kaachiel kod mbalariany no ma Watson School kalone notimo courses mopogore opogore to motelo ne mano bende ne entiere podi ne en no otiyo mano watanga ne otiyo kaka jalup jakom mano mar KRA kapok koro kete kaka jatelo maduong' mar KRA. Ponono ma ibiro konyo KRA kose nango kinene Boniface? Mae gima kisungu wacho ni koro KRA odhi oyiero ng'ama iluongo ni professional. Anyalo wacho ni oneno gi kokora kaka the right person for the job, for tich moyierne. It is a matter of time. Wamiye mana thuolo wane ane ni to obiro timo ang'o. Gima nyaka wang'e ni budget marwa en trillion 3.6 to nitie deficit kanyo be maduong' kabisa. Wageno ni obro tiyo. Gima nyalo wacho gi kokora en ni KRA obed joma beyo. KRA samoro gibiro gi tax proposals moko ma anyalo wacho ni diyo jopiny kabisa. Anyalo wacho ni okan jalony kabisa weche mag tax, but jok masewuoyo go mosiepena mong'eyo weche mag tax kata weche mag finance ma samora goga mbaka wacho naga ni ing'en sami tax mwananchi kabisa to chances no bro dojo ko bichulo taxes gi are very high. To sami keto taxes very favorable ma mwananchi yudo yot mar chulo tax tibi yudo ka ibro generate pesa mang'eny kabisa. Anyalo wacho ni kantie osiep bwana ni samoro mawinjo gima wacho to ong'ise ni magi gik moripo bed ni samoro onyalo miyo paro mondo ne ane ka wach kama machalo kama nyalo tiyo. But kata kopogre gi mano I wish him all the best kendo ageno ni bro tayo maber mondo wane ane ka wanyalo generate pesa madwarore mondo wagergo pinywa. To mana kaka isewache yo makare wanyalo wacho ni jatend piny William Ruto kinde ka kinde osebedo e ng'ut duol machoko usuru e pacho ka KRA kaluwore kod koso chopo target moketnegi ponono higa ka higa kata hik omenda ka hik omenda. Kata kamano nyaka sani koro osejiwo duol machoko usuru e pacho ka KRA mar mondo mi odin rode mag mibadhi maponono pesa lal godo mar mondo mi chenro mar choko usuru e pacho kae odhi mbele yo makare. Wanyalo mana kwayo ne Watanga mano Humphrey Watanga hawi maber e kinde mabende koro nyaka sani ochako tich ayanga kaka jatelo kaduol machoko usuru e pacho kae mano KRA. Adwani wadhi mana mapiyo piyo. It gazet mar 7 mar gazet ni mar The Standard. It gazet mar 7 nyaka sani koro jatend migawo mar tuke pacho kae mano Ababu na Mwamba nyaka sani koro oseluonge mar mondo mi ochop e nyima od bura mamalo mar mondo mi oduok penjo makoni kod kocha ma nyaka sani koro tucha kowuok kuom jong'weche pacho kae ka koro giywak matamra gi nono ni migawo mar tuke e pacho kae ojwang'ogi. En wach matek kabisa. Asewinjo wach gi kawachre gi chien kuche e mbui marwa. An ka jatelo Ababu na Mwamba no mitijni an naparo ni an jatelo maber kabisa. Moromore gi sekta mar tuke. Bedo na wach malit kabisa ka oyudre midhiero machalo kamae. Sekta mar ng'wech pacho ka osebedo katimo maber kabisa kendo kaka wadwa manage sekta ni ama jatelo ma omi tich mondo mi otawa e sekta ni nyaka bed ng'at mong'eyo ni sports duto ma Kenya kae mpira adhula kwago maber kabisa lakini ng'wech koni Kenya time maber. Correct. Kendo anyalo wacho ni nyako ka utije motegno nyako ne ni to odwa tero sekta mar sport e kiwango machalo nadi. Issues kaka mag doping ka odwa deal go nadi. Nyako bed jatelo ma ongirore kabisa tije mondo mi ni omi sekta ni omed fly from glory to glory. Ageno ni weche mawachore kae, for example mondi kawuono e boke kae ibro non kabisa mondo ng'en ni twanyalo yudo solution e yo machalo nadi. But kopogre gi mano anyalo wacho anyalo mana medo jiwe ni okaw tije motegno. Sekta mar ng'wech osebedo kamiyo ing'eni kata woko kucha samoro kidhi woko kucha to ng'ato penji ni iwuok Kenya tiwacho nen
to assume ni bende jang'wech. Yani en sector mosemiyo nyingwa oko kucha odhi mbele kabisa. Kalure kod kaka jong'wech magwa kinde ka kinde kelonwa midila e pacho kae. Faith Kipyegon bende nosekelo ne piny Kenya mano midila mokwongo mar gold e ng'weye ma bende dhi mbele mano e gwenge mag mano Budapest. Kata kamano weche makamago kalure ni Babu na Mama bende seyo ni migawo mare kinde ka kinde kata jong'wech wuok e pinje ma oko duoge pacho kae onge ng'ama romo negi e paw tuke e paw ndege kata bedo ni giduogo koda midila mopogore opogore. Adwa ni watie koda machinglo mantiere it gazet mar 12 kapok wamulo gazet mar The Daily Nation mana mapiyo piyo. Kwang'iyo gazet machinglo makamana anno ka Babu na Mwamba bende ma pod nitiere kanyo entiere e tago maliet kalure ni koda wanyalo wacho ni en achiedh nade kata midhiero mopogore opogore masani okwake kwanyalo mana yudo machinglo makamano king'iye korka kori Boniface en gin mana weche matimore sani wang'eyo ni onyaka ochop e nyima od bura odiochieng' ma kawuono mar duoko penjo mopogore opogore. Wantiere kanyo kod National Assembly kaachiel kod the Senate. Mae machinglo ma ng'ina an gosiepna moro iluonge ni Steve Ombok. En kokawo gazet to gima dhiga ng'iyo mokwongo e gazet en ga machinglo. Cartoon. Kendo cartoon gimorega kabisa. Cartoon ni is very interesting. Owacho ni bwana ni kore ni gimiluongo ni hot soup gi kizungu. National Assembly dware, Senate bende dware. Ageno ni ibro miye fair judgment ama at the end of the day a lasting solution. Mane gima nanyalo wacho ni at the end of the day a lasting solution bro yudore. To beine no wach mowacho kanyo niko chini ya mwamba juu yangu. Very interesting. Ng'en sama sido yudi to Nyasaye kila kitu. Samoro bendo lemo ni at the end of the day jogi kik ng'ade gi makas motegno kik ng'ade kabisa gi makas maneno ka bith kaeni. En makas mabith sana nikech on one hand nitie jo Senate dware kucha to on the other hand jo National Assembly bende dware kocha. Anya kwa Ramogi Ajwang' iseno machinglo makamano in bende inyalo mana ng'isowa ni machinglo makamano ikawe e yo machalo nade. Adwa ni waket tenge gazet mar The Standard okinyi makaono wamula ne Daily Nation mana mapiyo piyo kapok watieko nonro mar gazet isewacho kanyo yo makare ni Daily Nation ni emindiko ne inyalo ng'isowa nang'o momiyo sigana ni mar untouchable manu amua kata nukawo okang' mar mondo mi ukete e it gazet mokwongo kendo wanyalo wacho ni en moduong' kolo kata weche mag siasa mantiere malo kanyo kaachiel kod weche mag tuke kaachiel kod weche mag somo. Wanyalo wacho ni nyaka sani Judy Jepchirchir nyaka sani kalure kod ma en nonro mabende nutimo ponono ang'o ma sigana makamae nyalo konyo japiny gi ng'eyo ang'o. Ka wacho mapiyo piyo en ni my director mar company moro miluongo ni First Choice Recruitment and Consultancy. Koro magi kampuni ma teroga gikawo jogwa dala kae to gitero e pinje maoko kaka Qatar, Dubai, Italy mondo gidhi tije orak matindo tindo kaka driver, joywecho, jok mabet nigi ji, jok mosetie ot, tije machalo kamago. Koro miyo ni to wakete kaka headline marwa kawuono nikech gimotimo ken gima ber kabisa. Osebedo kok mayo ji pesa obiro iri for example dala kucha let's say ni onge pesa malong idhi uso puothi moro kata mana eka achiel 1,400 ama 1,500 ikawo nyathi omiye nikech samo teri nitie service nitie fees mochaji nitie ndege nitie visa nitie gik nitie minimum cost manyaka chul. Koro miyo ni osebedo ka anyalo wacho no osebedo ko mayo ji obiro iri wacho ni tich oyudre Qatar for example to wuondo ji wende weche mopogore opogore. To ng'ato nyalo bedo ni penjore ni ang'o momiyo ok nyal mule, ang'o momiyo en untouchable kata bedo ni nyaka sani wanyalo wacho ni magi gin weche mag maundu. Kiwuondo ng'ato ni loso ne chenro mag dhi e pinje maoko ikawo pesane to kitimo kamano magi dong maundu. Ang'o momiyo kata bedo notimo gige maundu to ok nyal make. Koro mama ni wachore ni en gi connection sana e sirikal kae kendo kata mana Labor CS nyinge bedo mentioned kae. Odhi functions madongo kabisa to yudo ka jotelo mag sirikal mabiro grace function gin magi biro kaka jotelo modhiele functions gi nitie kata senator Makerich ama senator Mani obedo mentioned ka foreign affairs CS obedo mentioned ka gin jok ma gin kode machiegni kabisa kendo yudo ni osekata gwele function mag sirikal bo luonge bo wuoyo to function no ker ne ntie. Wanyalo wacho ni koro Jepchirchir ni omako sirikal mafuanda kosepo nono nitiere gino mong'eyo momiyo ok nyal timne gimoro amora kata bedo no timo maundu matho. Iwinjo Kenya kae
kama wasechope ni impunity koro kao anyalo wacho ni okang' machielo ma gima wacho gi kizungu ni impunity gima mamani otimo rach to the fact ni oyudo state protection rach kabisa ang' momiyo poko make ma gima kotimore nyoro ama last month ma gima notimre chien kacha matin gima wapenjore ma gima chando kabisa ni to mama ni miyo ni poko make nango poko make nango poko oro kwach kich ama police for example is implicated nikech kata mana Eldoret kama victims na the record statements giwacho ni police ok migi attention they deserve kanyo luonga CS Bore mar labor e parliament kucha awacho ni en willing mondo obed neutral arbiter between jok mane pes gi oma jok mane pes gi olal kod miyoni ba MPs nyo tamre kabisa nikech gi suspect ni the CS for example nyalo bedo ni en gi connection ntie MP moro kama nyo penje point blank ni in related gi miyoni botame kata kaka nyoduok doge omoko yes adwa ni wadhi mana mapiyo piyo wach machielo mabende gazet ni mar Daily Nation omiyo peken kaluore koda wanyalo wacho ni pod en ywaruok makoni kod kocha mabende pod neno ahinya to e kweth ariyo manyaka sani dhi mbele kod twak margi e kar romo mar Bomas of Kenya mano bore Nairobi kae kanyaka sani wachno mar nono tonga kata boundary review en achiel kuom gigo makoro nyaka sani osekelo ywaruok manyien ahinya kotudore e kind kweth mar Azimio kod kweth no mar Kenya Kwanza kweth mar Azimio dwaro ni onon matut weche mag boundary mar Azimio dwaro no non boundary Kenya Kwanza to ponono ok dwar wachno yo makare no boundaries aneno ka osekelo shida ka gima nyaki ng'e ni boundaries review osemiwa shida chien kacha to samoro anyalo wacho ni this is because again sama we review boundaries constituencies dhi medore wards dhi medore to magi gik ma concern the ward administrators MPs gidwa ng'eyo ni constituency mara for example idhi ng'ade didi tadhi dong' gi ji adi to ing'en en kwano sami review boundaries kaka ng'iye kod kaka MP ng'iye opogore MP ng'iye in terms of idhi year again next election kochopo ntie other factors bende ming'iyo for example resource allocations madhi for example constituencies and at the ward level omiyo mae wach mosekelo shida kabisa wageno ni by Friday jogi ni until Friday mondo gi table agenda ma idhi twagnie gidhi chako twakie kochopo tich abich wageno ni gibro winjore at the end of the day I pray ni agendas go for example adwa ng'eyo kaka japiny ni issues maga gin mage agenda maggi sama gichako tulo marwe maneno korume gazet ni ma Daily Nation mitanitiere wach momako wangi mana mapiyo piyo kwa tieko kalore ni gazet ma Daily Nation ema indiko ne wach manyalo ng'iyo mogik kachiel kod wach ni mogik ka waloro nonro mar gazet kawuono aparo ni aonge mang'eny manyalo medo watwak maber stories moko man nentie kocha neno kantie konie bende at the end of the day mana gima nyalo medo kawacho katieko en ni sama jogi e twak pande mar Azimio gi pande mar Kenya Kwanza sama gitwak gichako twak on Friday ka agenda osebedo table wageno ni maslahi mar mwananchi ibro ket mbele shida machando kiko bed about leaders obed about mwananchi gin gi problems agenda gi magiketo magidwa twakie gi nyaka maslahi mar mwananchi bende orangi agenda magigi otherwise agoni erokamano kuom gwelo makende erokamano inya Boniface Otieno kuom chopo kinyi makawuono walid ne nyakora Ramogi Juang gazet mabende nwantiere godo nyakora Ramogi Juang kaka pile walidho ni alidha gigo mantiere gazet ma Daily Nation kachiel kod mano mag The Standard gazet momorio kinyi makawuono inyalo dhi nyiewo ibed piny isom eyo makare wantiere kod gazet ma Business Daily People Daily The Star inyalo nyiewo mora momori ibed piny isom eyo makare yena mar mondo mi atiek gi kanyo wakaw yoyo madundo Tokyo mwaka ogisani nyawadwa Cleophas Oluoch donjo kod twak mokwongo e chenro mar rupiny. Imedo mana kete e Ramogi TV.